Erokamano Cynthia Onyango. Kama chalo nyakoro mogo jwang' piny owacho kolo golo omenda maromo bilion 3.5 mar konyo jodongo kod joma ochando e kind oganda e bwo chenro mar Inua Jamii. Omenda makamano en chudo mano mar dwe mar 12 higa mokalo. Mano ne jodongo maromo milion 1.8 e pacho kae mangima. Sirkal bende osechako chenro mar miyo jokanyo mag Inua Jamii chudo margi kokalo e simbe mag ong'we yamo e counties 2 kaka koro Chris Owino leronuna. Jodongo mahikgi oniang' kendo jokanyo e chenro mar konyo jodongo kod joma ochando mong'ere kaka Inua Jamii program koro nyalo bwonjo kochomo bengi tok sirkal golonegi omenda maromo bilion 3.5 odiochieng' manyoro. E ote mane ochwal kod bad migawo mar konyo jodongo e pacho kae, chudo makamano en mar dwe mar 12 higa mokalo, kendo jodongo maromo milion 1.8 e bwo chenro mar Inua Jamii program dhi yudo shillings 2,000 moro ka moro. Kaluwore gi ywak mag jodongo e wi midhiero mar wuotho ondamo malach nyaka e bengi mar yudo chudo makamano, sirkal ochako chenro mar miyo jokanyo mag Inua Jamii program chudo magi mag dwe ka dwe kokalo e simbe magi mag ong'we yamo e counties mag Murang'a kod Marsabit. Jokanyo mag Inua Jamii program moko e counties mamoko ma pacho kae to pod biro dhi nyime kod yudo chudo magi kokalo e bengi. Chenro mar Inua Jamii program ne ochak higa mar 2015 kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta mar konyo joma ochando kod jodongo man kod higni 70 gi wiye. Kata odoko ni chenro makamano ne en mar ting'o joma ochando e kind oganda, ywak osewuok e wi moko kuom jodongo man kod higni 70 ma pod ok oyudo chudo makamano bang' ndikore kaka jokanyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Koke sigana mar